Erokamano Joyce, aparo no kawuono en odiochieng' malich ahinya e piny mangima e wach mar kedo gi mibadhi nikech piny mangima mak gine World Anti-Corruption Day kendo gigombo no mibadhi mondo odog chien, mondo jopiny oyud services. Nikech gima osetimore Joyce en no ng'ama yudo pek ahinya en japiny madhi yudo services mag oganda. Joma nigi pesa biro yudo kidwaro kata thieth tidhi od thieth ma private. Koro ng'ama depend on public service ema yudo tek kabisa, ma yudo pek kuom kamibadhi opong'o kanyo. Koro kawuono kirango report mar aparo no kinde ka kinde asondiko nigi yore mopogre opogre. An kamigi score tawacho no the ethics and corruption pok otimo kaka dwarre. Kirango gik ma giwachogo, aparo no gi pesa ma jo Kenya miyogi kod gik ma jo Kenya expect kod mibadhi ng'en pile ka pile kata gin kirango report gino giwacho mibadhi omedre. Nyiso no onge gima gitimo mondo ji oluor timo mibadhi. Koso gima timre en mibadhi is rewarding. Koro mibadhi miyo ji bedo mang'eng ji dhi donjo mibadhi. Koro yudo ng'ata yudo onge gima nyalo mi omaki kata cases masedhi court yudo ka ng'eng gi wuok igoli court. Koro gima report ni ado wacho no Joyce en no cases adi magisoteri court i county ka county to kech pok asomo report no duto to kapar ne detailed nikech cases moko mang'eyo kabisa masoluwo ok awinj ka gimention kata iwach report gino. Nitie cases moko kaka mege en ma osobudho. Kirango regional report auditor owacho cases moko higa ka higa owacho ma ok timre, owacho higa manyien ogolo report no. Koro gima timre en waonge kod duol manyalo losogo mondo wagolgo mibadhi yo makare nikech diere mane andiko ni jakom mar ethics and corruption na bandiko nyaka parliament na paro no ormo gibed dissolve. Mago joma tayo duol ma kedo kod mibadhi pacho gibedo dissolve nango. Nikech kirango gima gitimo Joyce kod gik ma timre e Kenya to nitie big contradiction. Ok pa gichopo kama ne gichopie nikech nitie sama wueni ji jopiny guto kuonde moko ni gibiero nyamit beliecha. Nikech kes moro yudo ng'ang'a ma nyocha wan gubura moro online mar jo Lake Regional Economic Block wan ga tudruok moro mar migao mar sirkal ma deal gi weche mibadhi. Koro ka wago mbaka to ng'ato wacho no report a case county moro to koduogo to ng'ama no report ni cha ofisa cha oyudo ka madho chaye gi ng'ama no odhi report. Matende ni nyalo bedo ni lwedo segwenyore kamoro. To gibende kuonde moko ma kes moko molo yudo ka koro ng'ato ma ailuwo cha kedo kes no dhi bedo na odhi nigi mibadhi. Kuonde moko wayudo ka gin party gi. Akiani temo wacho ni EACC kedo kod mibadhi to gin bende giwegi gi jo mibadhi kosango matimore. Mana is the situation. Kirango gik moko bende link kuom kiluwo yo maler kuonde moko gitimo nonro moko ma odhi konchiel. Mido ka kokini sirkal to biro no imenyi kabisa. Koro ng'ama go dhogecha ng'ama ni sirkal kata kotimo marach yudo ka kimenye timenye kiduoke chien. Koro jopiny gik mwaneno oko ka miyo waonge faith, waonge geno kiwacho ni onge geno nikech kaluwore kod report makamano EACC owuon nowacho ni nitiere omenda madirom bilion 29 mano lundache kendo tudgi kod kuo bilion 16.5 no resi e kuo ka bilion maromo 3.4 no duoki ne japenya omenda mano yude yor mibadhi magi gino kenge magi report margi ne giwacho ni gisetemogo kose mago koromo magi